Ramogi juang kamoro moro mitiere onsini mesawa kendo machiegni odiochieng' ma kawuono mondo iyud kendo ine weche manyien matuchoni kawuok e kor gwenge ma opogore opogore ma chenro mar Migago mabiro ne achiel sani koro mokanyo saa 7 ang'o biro koni matucho e counties waduto ma kaluo ka wago tarubin ka warango wechego mag siasa mag rito ler odiochieng' ma kano ka piny mangima bende dhialo kendo hingo chenro ma opogore opogore ka koro jiwo oganda mondo miyo ber aluora kamoro amora ma gintiere. Arwakni machiegni to mokwongo magi thuond weche odiochieng' ma kawuono e chenro mar Migago. MCS 7 ndiko dhogi ka obila mag okwach kich Nakuru ewi monj manyocha omonj godo kembe moko mag chai Nakuru gi Bomet. So we do not want those houses. Those houses can be built anywhere else, but in Narok we don't want to build them. Riwruok jodong Masai wuok oko ka kwedo paro mar chik mageto medo osuru ne mwandu e pachoka. Tree planting, growing, sustainability for life and future. Efforts must be made to plant trees. Kenya riwore gi piny mangima e dhialo odiochieng' jiwo chenro mag rito aluora. Machiganya kora magajuang weche manyien odiochieng' ma kawuono tudri kod achiel kachiel e mbui maro mar Facebook mantie kar kata inkonwa ni yudowa yo machalo nade odiochieng' ma kawuono kama kelo weche manyien matucho kawuok e kor gwenge mana kaka isewinjo Ramogi TV wantiere Facebook, YouTube Ramogi TV bende wantiere live kachiel koda ka mbui no mar Citizen Digital App. Ipenjore yude nade donj kacha e Citizen Digital App kidieny no mano mar live ili yodo kacha Ramogi TV achiel kachiel. So mweche gi manyien kachiel koda ka mathoth kantiere kanyo kamagi bende mabiro ni achiel kachiel. Tudri kodo SMS line nabo yawe na ria deka uchiel nono kochako sani nyaka giko angateri e chenro makamae ka ithulo gi duto di bedo koda nyaka ngorom kanyo saboro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwa rumo ukeu nyaka chisangu. Yokoro wachakni gi weche manyien. Bad migao mochung' ne cholo kata chenro mag choko osuru mano KRA bende koro wacho ni gibiro tiyo kanyakla kod bede migepe eketo koda kamago bende mawuok e pinje mag libamba kachiel koda ka riwruoge ma ok gin mag piny owacho e siro choko mag osuru ma pacho kae. KRA ne obago romo mar ndalo 2 mano magidhi twak ewi chenro mar tiyo kanyakla kod riwruoge mawuok e pinje mamoko mondo mi ging'e lal mag osuru ahinya to mabiro kod ohala matimore e tong' mar Kenya kod pinje mamoko. KRA geto choko ma ok tin ne shillings trillion 3 mondo Kenya onyal siro budget ma shilling trillion 3.6 ma ichano som dweni mar 6. Within the tax space globally are increasing at increasing speeds, and they are also becoming a lot more complex. Conversations that touch on the economics of tax, but also on the morality of tax systems and processes must therefore be stepped up. And back in KRA, we are having these conversations, not just on how to raise more money, but also on how to participate in baking the cake. This will help tax administrations like Kenya Revenue Authority and others to not only increase their revenue, but to increase their revenue in a sustainable manner. One of the things that we are grateful for is the importance of collaboration between different stakeholders, especially in the tax landscape. So this conference is evidence of that collaboration. It's important to bring different stakeholders as well as the Committee of Fiscal Studies. It's important to bring the different stakeholders together because, as we all know, the tax landscape is now very wide and the synergies that this convergence brings together helps in bridging the information gap, but also bringing different perspectives in not only tax policy research, but also different perspectives to tax administration on key tax issues that the world is grappling with. Nyakura Ramogi juang kama chelo bendo dhibedo kanyo kawarango chenro mopogore opogore kanyo kawarango kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto
bende koro osingo mano mar chiwruok mar piny Kenya erito aluora. Mano bende kawacho kanyo ni kotele nyasi mar yawo romo mano madhi nyime e chenro mag jiwo ler mar aluora. Odiochieng' makono nyasi no bende otimore kanyo e log tich mano mar riwruoge mag piny mangima mano UN marango wechego mag aluora mantiere e bombe mopogore opogore ahinya mae mantiere buo Nairobi kar kae. Ruto owacho ni piny Kenya biro mana bago romo makamano bende mag lalruok ewi weche mag aluora, romo ma biro timore dwe mar 9 higani mar 2023. The explosion in global populations as well as urbanization has immense implications for global production and consumption, with humanity poised firmly between trends and practices likely to overwhelm the planet's capacity to support life on one end and clean, green, efficient, and abundant sustainability on the other end. Fundamentally, this gathering is one more opportunity for the global community to confer and reflect about the progress made in imagining new possibilities for the sustainable provision of opportunities and amenities to promote the flourishing of nearly 10 billion human beings, whilst enhancing the Earth's capacity to support all life on it. Nyakoro moge joang kama chelo bende kwa mago matimore buo Nairobi ka oteri nyaka mago mantiere county no man Narok kama bende nyaka sani apisa magarita makoro bagoromo kod oganda mawuok e dhoudi mantiere tong mano mar Nkararo kod mano mantiere Enoretet kaluwore kod tulo manyomuoch e gwenge makamago. Oganda mawuok e gwenge bende nyakoro moge joang e dhoot ma e Syria ma ochung kod ji 15 kachel koda ka jowadgi mawuok e dhoot machielo mar Irwa Shinkushi ma bende ochung kata gi ji maromo kacho 25. Odiochieng' ma kawuono bende wadani mondo mi walos achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere county ma Kisii ma bende nogweng'wech bende ma ochopo kanyo county ma Narok mondo mi okonwa ni lwenje mage mantiere kanyo e tong' kata kamano inyalo tiek gi e yo machalo nyaka sani chal mar wach en mane. Atudra kod nyawada Crispin Otieno misawa nyaka sani chal mar arita kaluwore kod tulo mano muoche kind dhoudi go bende nyaka sani ochopo kama chalo nade Crispin? Misawa inyamana kakiwacho no antiere e boma makil Goris mano mantiere Transmara West e county Narok kama Otieno ma piny rugo kawuono waseneno ka lweny mager no omuoche mano e tong' mano mantiere kama iluongo ni Nkararo e Noretet kama noweyo ji buora kani kod hinyruok mag asere kendo maingo eka 40 mag puothe mag mano mag niang bende ne otiaye mach nitiere nyaka udi moko bende ma nyaka sani wachore ne owang' kendo e boma ni makil Goris jotendo bila mopogore opogore kaachiel kod jogo ma wuok mano e dhot no mar Irwa Sinkishu kaachiel kod dhot machielo mano mar Isiria timo romo mar kelo kwe e tong'no mantiere e Transmara kendo sani adwani mondo alos kod moko kuom jodongo ma ochopo e romo ni mondo gilerwane ni ang'o mosebedo katimore, ang'o madine kel tulo e gwego. Karibu, naona mkutano tayari unaendelea na kabla sijawaruhusu kurudi katika mkutano huo kutoka pande zote mbili naona umewakilisha upande wa Irwa Sinkishu, umewakilisha upande wa Isiria. Hebu tuambie tatizo liko wapi na tujenge taswira jinsi hali ilivyokuwa kwenye mpaka wa Nkararo na Enoretet. Asante sana kwa majina, naitwa Bishop Musungui ya makanisa ya Dominion. Kwa ufupi mimi ndio chairman ya Yokate Line. Ndio na kamati ya both side ya kila upande sisi na Wasingishu. Hiyo mambo imeongea miaka mingi. Msoso kidogo tu ambayo watu ambayo angekaa vizuri kama ndugu angeelewana. Maana kila mtu wako na settle. Nikaambia kila mtu aende gotini na watu alisusia kwenda gotini. Amani used tuliita Saturday one side akafeli kukuja na ndio ikaleta msoso joto mingi, vijana naumia. Na tuliongea leo GBS ndio imetoa hiyo mpaka. Na hiyo mpaka imewekwa na serikali miaka mingi iliyopita. Na naomba serikali kama watu watoshiki alete ile original map ya samani kabla msitoni jakatwe. Kila mtu aone na macho na ridhike. Kwa ufupi na tunataka amani. Tunataka vijana wetu waumie, waziri na wandugu zetu na masemeji yetu, na tuna makanisa kila both side. Watu wengi wamekata imza wameokoka. Mwenzangu tunataka amani.
watu kilomita chache tu kama 3 kilometers to 4 kilometers. Pande nyingine watu wanakaa na amani na ndugu. Na furahi leo maana bwana Sunguli wakawa MP na viongozi wa serikali, nafikiri leo amani itakuja. Na tunaomba watu washikilie amani. Kwa hivyo sitaki kuwa na mengi. Nataka tu niambie wenzangu, vijana watulie. Kila both side wafumulie, maana Mungu ataonekana. Tuwe na amani, tukae kama kila siku. Mpaka hapo jana labda hasara ya aina gani ambayo imeonekana? Hasara mingi imeonekana, miwa zilichomwa na pia ng'ombe zilichukuliwa ya boma yule kiu, na hiyo vitu watu wengi manyumba zingine zilichomwa. Vitu mingi. Watu wanakaa around that corridor. Wengi wao wamekuwa maisha ya chini, wameshindwa kusomesha watoto. Mali yao ilichomeka, miwa ilichomeka maeka mingi, na wana hiyo kitu naleta hasara. Maana walifu wachache wako both side. Ndio anaweza changia apate hiyo opportunity waharibu maisha ya watu wengi. Na najua watu wengi nataka amani. Atupate kauli kutoka kwa mwakilishi wa upande wa Siri. Bwana asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Musingo Mungasia kutoka sehemu ya Kiringa, ni huko mbali sana. So hiyo mimi nataka niseme ya kwamba mkutano ya leo tuliitwa kama wana amani, na nafikiri bado mkutano inaendelea ikiwa na serikali yote, tukiwa na serikali yote ya Transmara West, na nafikiri akiwa Mheshimiwa Sunguli na bwana commissioner ambaye akatatoa amani. Tuko na imani ya kwamba amani itatoka. So mimi sina mengi, nimezungumziwa vita kwa muda mrefu, na inafikiri kwa sasa hivi naomba tu Mwenyezi Mungu awe katika hiyo two boats, pande ya Syria na pande ya Wasingisho, waguze ni mandugu zetu, tutoe amani ya kutosha ili watoto wetu wasiangamie kwa sababu ya ardhi au kwa sababu ya mali kidogo. Kwa sababu kifo naye ardhi itasaliwa, lakini shida naye ardhi itasonga, ardhi ni ile tu bado. Na nafikiri maisha ni kitu ya maana sana kwa binadamu, waishi kwa amani, kwa sababu hiyo vita ilipoanza ni miaka mingi. So tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuzulisha hiyo, kwa sababu mpaka mingi imewekwa kwa muda ikisonga tu mara kwa mara, na naomba serikali yetu wasimame kwa kidete, kwa ukweli kabisa, kwa sababu wakisimama imara, nafikiri amani itarudi nchi yetu, na watu watakuwa sawa na watakuwa mandugu vile walikuwa, na watakuwa masemeji. So sina mengi, ni hayo. Mwenyezi Mungu awasaidie. Mano kaka winjero mano gin moko kuom jodongo mantiere romo madhi nyime e boma ni Makil Goris ma temo neno ka kwe nyalo bedo mpakaro mano mare Noretet ka achiel kod Nkararo. Inyalo paro bene jogo ma ne oyudo hinyruok mopogore opogore otere hospitende mopogore mano e gwenge Makil Goris ka achiel kod hospital e county mokio, mano county no ma Kisii, ma kang romo no oserumo ayango ang wadhi mpaka no mondo ne kaka weche chal, kendo nyiso ni GSU ka achiel kod jotend obila kata obila mopogore opogore sani oketo arita mager mpaka no, kendo ang ne watema ne kwanyalo loso kod jogo moyudo hinyruok mondo gilorone ni ang'o ma dine kel hinyruok makamago, kendo gin hinyruok mokel kod ang'o. Miyo ang warito ka romo ni otieko romo mar neno ni kuocho betie mpaka no ang winj kuom jotend obila be mondo lernwa ne nyaka sani en atua mane magisekawo, kendo ka bende kantiere jogo ma osemaki kaluwore kod koko mowuok e tong' mantiere Nkararo kachor kod Noretet. Agonero kama na inya Crispin Otieno bende ka in kanyo kapok awe kata iwuok idhi rango gik machielo mapontiere kar kanyo, kwethario mantiere kar kanyo nyaka chenro magarita kwe mantie kinde maromo no dhi nyime. Chal mar wach en mane ne jogo ma onge romo makama, jogo mantiere oko poro ni senjo maling kata kinde mane wuotho ka ichopo kar kanyo ni ginto gichalo nade, kata ka jok mamoko ni e bura, en bura ma okelo jotelo ken gi to jopiny mamoko modong kuma kuonde mamoko, to chal margi en mane kochopo nyaka sani Crispin? Lwenye mosebedo ka ntiere mpaka no mane lwenye mosebedo kuom madhi mahao higni 40, kendo gino makelo wach en kata mpaka no ntiere kind dhoudi ariyo, mano dhoudi mar Uasin Gishu ka achiel kod Isiria, kendo romo matimore sani gin mana dhoudi ariyo go, ka dhoudi mar Uasin Gishu oro jogo ma otelo negi e romo no ji 25, ka jowetegi mawuok
e dhot to mar Syria bende oro jok ma ntiere romono mano ji 15 mar neno ni gineno kaka kwe nyalo bedo e mpakano. Mano gin chenro mane otim kaachiel kod jodongo mawuok e gwenge kata dhoudi ariyogo mar yiero jogo ma dhi chopo e romono. Romono bende ntiere kod DCCs kata jolup county commissioners mawuok e mano Transmara South kaachiel kod Transmara West. Ma Transmara West otelnegi kod mano DCC miluongo ni Mahamud Jubat, ka bende ntiere Irene Kemunto, mano ma en mama ma otelo ne mano Transmara West, mano Transmara South, mano iluongo ni Irene Kemunto, ma bende ntiere e romono. Mopogore kod jotelo ma kata DCCs ariyogo bende ntiere jatelo ma ochung'ne mano jaod bura ma Kilgoris West, mano Julius Sunkuli, ma bende ntiere romono. To ka romono rumo ayanga ang' ne gi miwa twak makende gino magi chopoe mar neno ni kwe obete e tong'no mantiere e Transmara West. Agoni erokamano ahinya Crispin Otieno kuom report makare. Gidongo duogo iri mondo miwa mathoth weche manyien makagi kacha moko bende matimore odiochieng' makoni rameny piny kod mano bende maroimore. Mano Crispin Otieno ka entiere kacha e county mano man Narok e gwenge mag Transmara. Nyakoro moga jonko wuok kanyo wa gweng' Weche ndadhi ane county ma Siaya gwenge ma Kaluto kod en ang'o mawachore. Piny owacho mar county ma Siaya owuok kod neno magi koni tudo jalup jatend governor margi William Oduol kod mibadhi kod tiyo marach gi apis mare. Kata kamano giwacho ni neno go ok gin mag nyiso jood bura masani ka ikawo pachgi e wi seyo owacho kanyo mano obiw kuom Oduol kaka gidhi ng'ado bura makamano. Ka oyango wach makamano ne jofwambo, jatend jotich e county ma Siaya Cyrus Oguna owacho ni neno magin godo e wi Oduol wacho ni buoro, wacho ni kagi wacho kanyo ni mano biro konyo duol mochung'ne kedo kod mibadhi ma koro osemako bura ma bende William Oduol oselieko kar kanyo. Ka koro wacho kanyo Oguna oyango ni giseyudo singo kowuok kuom duol makedo kod mibadhi ni gidhi kawo ndamo ne jatelo moramora ma itudo kod lal mar milion 600 e kaunti no ma Siaya. To wamedo wacho niya kawuono wayudo sim koa kuom EACC ka giwacho ni gidwa biro mondo gimak jok ma giparo ni mibadhi no. Ok ang'e ni gin ji adi kata gibiro karang'o, to ang'e ni nyalo bedo ni wik machako ni ema gibiro bire. Kendo wamedo wacho ni wayudo weche moko manyien kaluwore kod tiyo gi ofis marach mar jalup governor. Weche mayudo manyien go en ni notemo chuno contractors moko mondo chuli. Omiyo weche mayudo manyien go be wabor tero ni EACC mondo otemane nono to mano notimre adier kose ne kotimre. Omiyo wan gadiera ni EACC bro timo kaka luwore mondo josiaya yud tich maber. Nyakoro moko jonga dhiane moko mabende timore county mano mana Nakuru kotenore kod weche mopogore opogore mago mag arita kwe. MCS abiriyo gine moko kuom josiasa mabende koro ondiko dhogi ka obila mago kwach kich mano ewi midhiero mar tulo manyocho muoch e kembe rego majand chai mano mayudore Kericho kod mano bende Mabomet. Kendo koro ne omiyo owang' moko kuom kembe makamago. Ji abiriyo go itudo gi chenro mar bago ng'anyono kendo miyo jopiny oketho mwandu mag kembe go. Jopiny go nyocha owang'o masinde mag rego majand chai ka giwacho ni gin e masinde masani omiyogi wacho ni omayogi tich mayande ondiko gi godo e kinde ma okalo tich monego bed ni gitimo. Jopiny go bende osebedo kanyo ka dwaro ni kembe go ogol masinde mondo gidhi nyime gi tich. Nyakoro moga jonka machielo edo kanyo nubila omako ji 20 ma itudo kod masinde mag goyo punda kod kong'o ma oko puodhi e gwenge mar Ruiru e kaunti ma Kiambu. Maromo lita 450 mag kong'o gi masinde mag goyo punda 51
no maki kendo ne okethia pedha manotele kod jalup commissioner Margaret Mbugwa. Okwayo jodak mondo miyo riwre kod apisas magarita mondo okony tieko ohala maricho maketho gweng'. Jopiny orwako pedha no kendo gisingo konyo obila e neno ni ler obedo. Serikali imetusaidia kwa sababu kutoka Mjei pengine una save 300 hivi, lakini 200 unapeleka pale. Ni wengi watoto wetu wamepotelea, lakini tunataka serikali ende na hiyo mwito, na tunawashukuru kwa sababu ya operation ya leo. Unapeleka pale kama 300, ukidhani utaenda kubahatisha na mingi, unapata yote imeishia hapo. Unaona? Unapata mama anakuuliza tunakula nini, na wewe unaanza kumwambia sijui Kenya tutakula. Pia tumeweza kunasa changa ambayo pia tumemwaga leo kama lita 450. Operation tunaendelea, tumenasa watu wengi kweli kweli. Kwa hivyo tunaonya vijana, mfanye mahesabu yenu sawa sawa. Sio zote zinatoka nje. Wana assemble hapa, wanafanya hiyo biashara hapa, hata wengine wanaziuza. Lakini hapa Ruiru tumetangaza hakuna gaming machines tutaruhusu. Ramogi jwang' machiegni koro sani rwa tieko kanyo tielo mokwongo. Weche madonjo kar ka gin wechego mago mag weche manyien mag Migago mabiro ni achiel kachiel kamoro amora ma intiere. Wagoni erokamano mar sani wachopo e okang' ma koro wadakawo yweyo, to nyaka sani wagoni erokamano kuom kete kar ka ni mar wayudo thuolo mag somo ote ma usiku wuoro ka SMS line wa wach ne 33600 e mbui mopogore opogore. Yudo Ramogi TV kacha Ramogi e TikTok yudo ramogi.tv. Atiere kanyo bende e oda Cleophas Oluoch. Ka sani ote madonjo kar kae owacho kanyo ni antiere chenro ma Doreen Awino erokamano enya Billion Kid ni e chenro mar Migago. Kanyaka sani uluongore kanyo ni Promise owacho ni debate and when antiere e chenro kar ka. Kinyo Nyango ni e chenro kako machielo owacho ka ni Scoranger bende ntiere kar ka erokamano enya Bovin mano ka ni Eastlands owacho ni entiere e chenro mara mano mara Migago. Kaka machielo wan kata kod Bovin Mbima kachel koda Kamasi Nitsau kachel koda Kamoje man ka Eric Odemo bende wacho ni kaya chunge Kanyamkago Ramogi TV ler tich nieyo makare onge masinde chai nyaka gogol. Aya jogero wuoyo kanyo ka gintiere kuonde mopogore opogore. Waduogo mondo mwesomo ote mathoth mantie kar kanya kwa Ramogi jwang' ka sani ogoni mana mondo med neno Ramogi TV kamoro amora ma intie. Bang' yo masani weche manyien dhi nyime keti mane Ramogi TV. Kochakore kawuono gotieno saa 2:15 otieno. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kaponi dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Kise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Ma en ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani chakore kawuono gotieno saa 2:15 otieno e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso.
chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuochi kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabo kendo pragia ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nakora mogi jonga sedu gogo nero kamano komede kete karka ogero ni sedu gimoro kanyo Migago ni mare chenro mar Migago. Koro yudi gimoro kanyo sama ichame kanyo to bende iluwo kendo ikono wani yudo chenro machalo nade. SMS line mapoko wil ari adeka uchiel no ndike karka ndang wasoma chel kachiel e amo mana sama sedu karkae. Wadhi gwenge ma Kisumu nyakora mogi jonga komero kanyo ni jodak ma aluora no mano manam lolwe gwenge madunga. Dhi nyime gi nyasi mar hingo odiochieng' jiwo ler mar aluora e piny mangima. En nyasi mukelo kanyakla moko kuom migepe makedo ni ler mar aluora. Jafwambo marwa James Okoth nitiere nyasi no sani kendo koro watudore kode achiel kachiel mondo mi okonwa ne gigo matimore aluora madunga kata aluora mar nam lolwe to ahinya gweng'no madunga kama nitiere kanyo Manyalenda B. Aya koro sani James Okoth oya misawa sama nitiere karkae nyalo konowa ni iyudo wa yo machalo nade to nyaka sani nyasi ma iyuore odiochieng' ma kawuono mar jiwo ler mar aluora osechopo kanye ka intiere dunga. James Cleophas, erokamano ahinya awinjo yo makare antie gwenge mag dunga e Nyalenda B kama chenro mare odiochieng' mar hingo chenro mare environmental day dhi nyime, chenro mabende okel kanyakla gi migepe mopogre opogre makinde duto kedo ni ler mar aluora. Chenro makamano chakre okinyi makawuono ka maduong' ahinya ne gichako gi kwanyo yugi manitie dho nam lolwe kaka inyalo neno chien kacha. Ne gibiro rowere ma pogre mowuok e aluora ni kendo kwanyo yugi kacha, to bang' mano choko yugi ge yo makare kendo keto gi e yo makare geto kaka inyalo neno chien kae Cleophas. Bang' mano oganda gi te rowere mine jodongo ne odonjo kamoro achiel e hall miluongo ni Dunga Community Information and Resource Center kendo bedo gi twak achiel kachiel e yo makende mar golo doke itgi mar neno ni en yo mane magi nyalo ritogo aluora kendo medo bero aluora mag jodak manie dho wath manam lolwe kae. Gie seche gi eki adwan mondo watudre kod moko kuom jotend migepego mondo ging'iswa anto ting' mane makoro gin go kochakre odiochieng' ma kawuono to kod kinde mabiro mar neno ni ranyisi ma gitimo kawuono ni e kinde ma piny ngima hingo e odiochieng' mar aluora ibiro rit makare kendo ler e dho wath manam lolwe bro dhi nyime kinde duto. Jogo modak ka achiel gi mago matimo ohala bende bro bet gi aluora makare mar time ohala. Jatelo Agna Chakodi nyiswa nyingi migawo michung' ni tinyiswa ni to gin puonj mage ma samoro ulero ni oganda mantie kae to en ting' mane makoro un go mar neno ni ubiro rito aluora mar dho wath manam lolwe. Erokamano, an iluonga ni Charles Elio Mogo.
atiyo ni Migago mar Compassionate Center for Families, kendo odiochieng' ma kawuono ne watelo ne nyasi ni kaka Compassionate Center for Families kata CCF e yo machuok. Ne watelo ne nyasi ni ka waluongo partners mamoko kata jomoko ma bende timo tije madwa chalo gi mago. Wan kaka Compassionate Center for Families wachung' ne jogo ma oroch ratichgi e yore mopogore opogore, mine, nyithindo kod rawere e yo mopogore opogore. Kawuono ne wariwore mondo wawach ni wadwa ni mondo wadhaw kendo wadhaw gi gimiluongo ni plastic pollution. Wageng' chupni mag jwala, waket mondo kik wachak waorgi, waketgi ka gidhi e nam. Kata kamano wasebet ka bende wawacho wach moro ni gi dho liech wawacho ni let Lake Victoria breathe again. Lake Victoria othung' ahinya kendo kore othung' ma ka wagolo chupni ma wasebet kwa keto to Lake Victoria biro bedo ka kore oyweyo. Erokamano. Erokamano ahinya. Kadhi e jatelo machielo, nyiswa ni to kit puonj mage mane upuonjo rowere moywore nyasi ni, to be in gadier ni rowere duto mantie ka nigi ting' moro amora mar wuok gi puonj ma giwuogo kae kendo tero ni rowere ma samoro ok ochopo e nyasi ma kama mondo ne ni alwora orite yo makare. Chagi nyingi. Erokamano, an nyinga en Lario Yuga, an founder kendo director mar Greenwald Initiative Kenya. Koro kawuono ne wariwore kod migepe mopogore opogore kuom puonjo jogweng' mag Dunga e weche plastic pollution. Kendo puonj mane waketo ayanga en ni plastic thung'o nam lolwe, kendo wapuonjogi e yo makare kaka onego bed ni iketogi kata iwito plastic. Mar ariyo en ni wapuonjogi ni plastic kao higni 20 nyaka 500 mondo otow. Koro mano ko owite nam to kelo masira e nam lolwe. Mar adek en ni e Kisumu kae wasebedo gi ywak mathoth. Pi ma wayudo e fereji, yudo ni ji ywak ni pi dum. Mano gin shida ma wan makelo kendwa. Koro wapuonjo wetena e yore maber kaka onego bed ni warito alwora marwa. Wachako gi kwanyo yugi e alwora mar nam lolwe, kendo ma ok en activity kendo mwatimo ka, wabo medo kendo dhi mbele. Erokamano. Erokamano ahinya. Jatelo, kaka migawo mong'ere ni goyo lwenje mag gik mawilo pach rowere kata oganda, en ting' mane ma samoro kawuono un go ka, nikech wafwenyo ni thoth yedhe mitiyogo e wilo pach oganda kata drugs iuso e gige mag plastic. Bende nitie ting' moro amora muwago ka kata mugolo kata mupuonjo oganda kotenore gi kaka inyalo chok yugi ma kamago kendo rito alwora kopogre gi goyo lweny mag weche mag drug and substance abuse? Nyinga en Lawrence Odoyo, atiyo gi migawo moko mar piny owacho miluongo ni Blue Cross Kenya. Watiyo gi nyithindo kasekoro rowere ka watemo geng'ogi mondo kik gichak gitiyo gi yedhe mamero ji machalo kaka kong'o, nyasore gi yedhe mamoko. Odiochieng' ma kawuono ne wadhi yalo nyasi mar rito alwora e dala mar Dunga e Nyalenda Bika, kendo waa gi puonj mopogore opogore ka wakono rowere ni apart from the lesson we learn here, wadhi temo mondo wadhi e community kaachiel kod schools mondo wapuonj rowere kaachiel kod nyithindo mondo gibed ka ginyalo rito alwora, nikech alwora maler nyalo kelo ngima maber ne nyithindo kaachiel kod joma dongo duto te. Erokamano ahinya. Nyadendi, ka watieko, nyiswa mana gima ipuonjrigo, en puonj mane miwuogie e odiochieng' ma kawuono motedore gi rito ler? An iluonga ni Vono Gola, an founder mar Dream Girls Youth Group, kendo watiyo e weche mag alwora. Gima puonjora kawuono ni waste en gima useful, to ka watiyo kode maber ok onya bedo useless. Ma tiende ni waste wanyalo tiyogo mondo wayudgo yuto. Gik mako mineno ni takataka gi nitie kaka inyalo improve on waste ti iuse mondo iyud financial gains. To mar ariyo wayudo ni waste gi koketgi kamoro achiel to gibedo separated at the source, ting'eyo ni ma inyatigo kanye to ma inyatigo kanye. To mogik gima ago kae ni wapuonjo jodunga bich e yore ma ginyalo witogo waste maggi mondo kik waste gi chop e pi, nikech ka gichopo e pi to gihinyo pi, to gihinyo rech, to gihinyo alwora, nikech ka en tourist attraction site. Koro wa encourage mondo girit environment mar lake, to wawacho ni wadwaro ni mondo wa restore Lake Victoria kendo. Erokamano. Mana kaka iwinjo weche ma wuok e kind jotelo ma oywore nyasi ni, en puonj nitie mopogre opogre.
to maduong' ahinya kopogre kata mana gi kawo yugi ma joganda moko osewite dho wath mare nam Lolwe. Koro chenro nitie moket ma rowere mopogre opogre biro biro kamoro achiel bang' choko takago kamoro achiel to rango yore mopogre opogre minyalo lokgo takago mondo omi okel omenda, yo ma bende nyalo miyo rowere malworani yudo tich kendo medo yuto margi. Cleophas, mage weche mwase luomonu kochakre okinyi mane wachope ka, pod wanyonre ka wamedo somo pach oganda kaluwore gi puonj mopogre opogre mag rito alwora odiechieng' maduong' ma piny hingo ler mar alwora. Cleophas. Agoniro kama na James Okoth odiochieng' ma kawuono bende kathoro wachen mag rang'onire kaka inyalo tieki chenro mopogore opogore kanyo mag tiyo kod chupni mag plastik kata plastik malilo alwora. Chupni mopogore opogore kantiere kar kacha wagoniro kama na ng'e maber ni luwogi kar kanyo ang' imedgi konogi kanyo ni chupni mag kong'o mopogore opogore mag yedhe mamero ji mana kaka isewacho mithoro wit alwora mar Dunga. Ere kaka inyalo tiegi kar kacha mondo namo yue kendo. Mano James Okoth go tach Dunga kanyo jodunga ng'riti yo makare. Nyakora mga joma tire ka wadhi nyime kendo koro wagweng' wech wadhi aneni oganda jo-Masai to wacho nagwe. Jodong dhod jo-Masai mano koro okwedo chenro mag piny owacho nitiere godo mar gedo mag udi manengo gi oyweyo. Jodongo go mane oloso mana tok sechego matin ne 24 kane jatend piny Kenya kod jalupne nosetimo limbe e kaunti no Narok kendo ne odhiro wach mar dwaro mondo mi okadh paro mar chik mar omenda. Oyango ni lo mano yang ni ibiro gede udi makamago mag dho joot mopogore opogore miluongo ni purko to kod mano bende piny owacho mar county. Kotenli kod jatelo man kanyo ni Nchoe ma en jakom mar riwruok mar jo-Masai giyango ni lobno nitiere bwo riwruok mar purko kendo po ni piny owacho nigi chenro moramora mar lobno nyaka gibed piny kendo gitwak ka giyango ni kata rach kata chalo nade gigi duto nyaka chopi ka winjo duond oganda. Na tumepewa na purko na pia chairman wa Council of Elders amekubali, lakini sisi hatujafanya makubaliano kama hayo na hakuna siku nitafanya. Manyumba hii ambayo inasemekana itajengwa katika Narok County bado sio priority yetu sisi kama Wamasai. So we do not want those houses. Those houses can be built anywhere else, but in Narok we don't want to build them. But when the governor says he wants to build a house for the governor, that is okay. When he says he wants to build an office, that is okay. But building houses, affordable houses, to build to who? We don't have people who are loitering on the streets looking for houses. We have houses we live in. Nyakora mga jang urupori meno manadonjo. Kama chielo waido kanyo kore pith mag yende ka chiel kodaka bero alwora chalo nade. Riwruok moro ma ok mar piny owacho owuok oko mar chako chenro mar pith mar yiende maromo milion 6 mago manyaluo mantiere alwora ma Kakamega mondo gichop kare dwaro mar pidho yiende bilion 15 kaka jatend piny Kenya William Ruto ne ochiko. Ka oloso e kinde mane gipidho yien e sikunde mopogore opogore kar chung'ur bura ma Ikolomani ma oting'o kar tiegruok ma Sigalagala. Apisa maduong' mar riwruogno pacho kae Patrick Ikwara wacho kanyo ni gin gigeno mar pidho yiende maromo milion 100 e konde duto ma pacho kae e sikunde gode kod gwenge moko mani kunye mula to koro sani dong' mana pap. Jopuonjre bende koro e gwenge go singo mar bero alwora. Basically for hilltop restoration. Na sababu ambayo tuko hapa leo Kakamega County ni kuendelesha ile upanzi wa miti ambayo tulizindua Busia, hiyo milioni 1 ya miti za kienyeji. Ukiangalia milima zetu, mito zetu zote zimeharibika kwa ajili ya ukataji wa miti ovyo ovyo, sababu ya makaa, kuni, matofali na mchanga. Na ile tuliona kwamba jamii nasema kwa sababu ya maskini tunakuja kurudisha ile miti za kienyeji ili ardhi yetu irudi kwa ile hadhi ya kitambo. Kama shule tutanufaika kwa kuwa na mazingira safi, hewa iliyo bora. Tena tutapata vitu mingi kutoka kwa miti ikiwemo kuni ambayo tunatumia kwa upande wa kupiga chakula chetu. Nyakora mga kama chielo jokanyo mag riwruok mago mag Masai Mara Lions bende koro chako kang' mabiro geto pidho yiende milion 15
e gwenge mopogore opogore mayudore e pacho kae. Jokanyogo mabende siro kod bengi mar Equity ne osechako chenro mag pidho yien e sikunde mayudore Narok, kama bende ne gipidho yiende 2,000. Chenrono mane oyuore kod jatend kaunti ma Narok. Mago bende biro seche ma piny mangima dhialo odiochieng' mar rito alwora kata World Environment Day. Starting from next week, so we are going to be going into implementation of that project, and every ward is going to have a FROCA committee, and one of the activities that they are going to do is plant trees. We are going to fence all the schools so that the children can plant the trees so that we meet our target as a county. Na watu ambao wanaishi hapa karibu na shule ambao wako na ng'ombe na wako na mbuzi na zimekuwa zikiingia hapa shuleni. Kwa hivyo tungeweza kupata fence, itatusaidia sana tuweze kukusa miti kwa hii shule yetu. Katika shule hii shida kubwa ni maji, na tunajua ya kwamba kama tuko na miche na kivuli nzuri, watoto watapata pahali pazuri pa kupumzika. Tungependa hata desturi ya kupanda miti na kutengeneza na kuboresha mazingira tuwe kwa watoto kama hawa, ndio siku za usoni changamoto ambayo tuko naye tuone kama itaweza kupungua. Ramogi juang jodak manothu Yoma County Masiaya oyudo dho chak manoko wuok e agulu mano mar ward e gwengego e chenro mar puonjo jodak rwako chenro mamoko mag yuto kopogore kod lupo. Chenro no ma itayo kod MCA gwenge ego mano Buka Washington Bonyo mabende geto miyo grube mopogore opogore dhok maromo 250 grube moingo 100 ne oyudo dhok e skul primary no mara gengni mantiere kare chung'ud burano mar Ariada. Jopur mano yudo jamnigo opuoyo michgo kagisingo ritogi kendo neno ni oger kambi mar chak mabiro keyo chak e gwengego kod county Masiaya. So I decided to give every group at least a cow so that when they go with it, at least our people will have been empowered financially and in any way they would want it. So that is why I decided to put into the budget 250 cows so that I can at least give our people. Here we have different women groups, we have border groups, we have very many groups that are registered that are going to get cows today. I'm one of the beneficiaries. Now what I would like to say is, first of all, in North Uyoma we had a problem of drought. Aya uki kaunti ma Uyoma inwaka uyuyo machielo kawantiere karkae medu mana oro ote kanwa kono ni wadhi bedo kodi karkae nyaka giko kawantiere kawagoniro kamane SMS line no mainari adeka uchielo nonono pod ote medu mana donjo karkae kai wacho kanyo ni wantiere locked kawantiere kod Natasha Mama Wendy Brill Junior Mano Plus jogo duto te wacho ni jaduonga Alex Mbida mar tamu mabari japiano anti chenro mara Migago kodi kanyachiel Decimal Black wacho ni ene chenro orueyo makare isanen Migago Vivian Otieno Mosbe aoro ne jowa duto maneno wakantie county ma Kisumu Kevin Chumbinyiri ero wacho kanyo ni Mosna min Bianca aene chenro mar upenyo kinyi makawuono kakorosane pod wadhi nyime koda weche gi man ka wacho ni Freddie Noah neno chenro achiel kachiel kendo kwayo ngolo ngolo ni okang kedsani mano wadhi go mana nyime kama thoth benang biro Tokyo makao sani mar Migago kikidi mabor. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mokinyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV.
Odiochieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Kochakore kawuono gotieno, saa 2:15 otieno. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher, pile pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe? Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani. Chakore kawuono gotieno, saa 2:15 otieno. E Ramogi TV. Lakini mbona mmechange password ya wifi? Hata baby girl ako home, ndio amesema go away. Bro, mambo janjes, takusuma majirani. Make chako smarter. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Nakora magjonge weche mamoko bende mantie kar kawa dani moro mwadhi nyime gi rango ni pur mar rabolo to koro chomo kama chalo na odhi e kaunti ma Siaya. Oganda koro ikwayo mondo mi onywak ne pur mar rabolo kaka yo machielo mar pur gi ohala kendo kaka yo mar geng'o kech kod nogno e Kaluo. James Okoth miyo wa sigand John Ogutu Onyango mane ochako pur mar rabolo e kaunti ma Siaya kendo sani en kod tielo mokalo kanyo 2,000. Wawinyane sigana ne. Rabolo mochiek ichamo kaka kitolemo. Rabolo manumu itedo e yore mopogore ka jomoko to bule kata boke. Jomoko bende chwako pote kendo tiyo go kaka thudho manyoso kora lot mayom e kinde tedo. Waromo gi John Ogutu Onyango, ja ohala pur gi pith mar rabolo e puothe mayudore e gweng' ma Siwandhi e sub location ma Ulafu e county ma Siaya. Onyango ne oweyo tich kaka apisa mar le kata KWS kendo chako pidho rabolo higa mar 2013. Ka e kindeni pith makamano osemiye ohala kod omenda mosechwale nyaka e kit pur mamoko. To ne wachako gi tielo arieche. Kane wachako tielo arieche no to ne waneno kotimo maber aito koro wachako expand. Koro wadhi nyime wadhi makaka sani mawuoyo ni rabolo ne wachako 2013 to nyaka sani wan go more than tielo 2,300. To wan kata go project mar umbi. Koro pesa modong kech wadwa ni wabed kata farm mar umbi, pesa modong waketiro mat nomen an grombi 50 wiye 58. Pith makamano osebedo kotayo gi anyolane ka bende jaode e jakeno. Akala kwa tero rabolo achiel wauso ga wholesale 1,500. To wanyalo ga tingo gi kata 20. Every weekend wadhiga kuno, every weekend wadhiga. To minyiew ka bende nyiew. Kedung no wacho ni wachako rabolo 2 maneno kodhi maber mano ne wachamo. Koro mon donje mondo wachak farming maber to winjore ni watimo kama. To so far wadhi maber pok waywak nikech waloso gimoro 60 to 70 as minimum 60 to 70,000 per month. Wadhi e chiro after 2 weeks waloso gimoro 30 to 40.
Kopogore gi uto mabup e yor ohala, chiemo motiap e kinde duto, jiwo mewo mar lowo e kind mamoko, Jared Okoth Akumu ma en jalony e weche pith mag rabolo kendo achiel kuom jotije mondike puodhono lero moko kuom kit rabolo magipidho. Udhigo tuono tamwa kata ngoja sani ok wapidh ka waongo goka. Wapidho moko ma modern ma onge matuok mag. Wapidho kit rabolo miluongo ni Fias 17, Fias 18, Fias 23 be wayudo. Rabolo ni wapidhe i dry land man oko ka. To kasa ma pod en pok owuok oko to wachiero ses ne kod pi mondo owuok. To kosewuok bosebedo maduong' koro onge pi modwaro mang'eny. Ma kipidhe ora to wang'a. Okwayo oganda luo mondo odew ohand pith mar rabolo e kind ohand pur kod pith mamoko kaka yo mar medo yutogi kendo yaro bedegi e weche dongruok. Gini apidho mabor gaora to rabolo kaka drought manyiso timreni onge ok noketho rabolo. Ema uneno gi ka gichal. So rabolo nigi income mang'eny. Ji mondo pidh rabolo. Pith mar rabolo thothne yangore kaka humb dhoudi mamoko, kata obedo ni pith makamano inyalo chwal e yo makare e ikaluo, chenro manyalo kelo lokruok e ideche, bugo keno bang' yuto makare, kendo reso oganda kuom kech kod nong'no e kinde oro. James Okoth, Ramogi TV. Nyakoro magajwang' inyalo loko pur malokre ohala, inyalo time, wanyalo tieko nong'no kod ngaji kech maliyo kaluwe gwenge mamoko, inyalo tieki kolore gi sigana makamano, yude thuolo mar timo gimoro machiegni koro. Inyalo yuto magido kache ni yuto mabup. Sigana makare James Okoth, erokamano ahinya. Wadhi kamachielo bende kaunti ma Homa Bay. Jago moro e boma ma Homa Bay oloko store e kar luoko nyamburko mobedo kanyo bomano. Mano mantiere kaunti ma Homa Bay, kar jot mare ma odake gi nyithinde adek mane min ode otho oweye godo. Kama osebedo ka odake ka koro wacho kanyo ni okodeo midhiero manyalo juke kachielo koda ka nyithinde mantiere e alworano. Jofwambo marwa Ali Abich kaunti ma Homa Bay ne olimo jagono kendo koro ma jahigni 32 e kar luoko nyamburko no kendo koro miyowa sigande. Koka wuok ka nyaka bi Homa Bay kae. Pani ao higni 7 ka wash kae. Ma en sto mane oger gi wuon kar luoko nyamburko ni e genga paya e boma ma Homa Bay mar kano gigo ma itiyo ge luoko nyamburko. Kata kamano sto ni osebedo kar jot mar David Omondi ma bende ong'ere gi nying mar Japolo kuom higni 7 ka oluoko nyamburko kendo odake ma ok odewo chandruok ma onyalo romogo kaluwore gi chal mar alwora ma odake no. Natiyo Kisumu kamno ni Patel Flat bubute memsha. Koro ngin Kisumu nang'era mang'eny. En ka achako luoko 27 bang' tieko klas 8. Koro ngin Kisumu naluoko ka koro nang'era mang'eny. Koro ng'eruok Kisumu kocha mane jamani okela kae. Stoni ma bende ogere genga paya, David odake kod nyithindi adek mane odongo bang' tho mar min ode dwe mar 6 higa mokalo, kendo kinyi kokinyi omondo kawe ko nyithinde mondo dhi skul kapok ochako tije mar luoko nyamburko ma bende en tich maduong' ma okonyore go kod nyithindi adek go. Min ot wacho ga ni gimok geng' thoni nopoya kata bok na ng'eno nyalo tho. Nen gimoro dwe mar 6 last year 2022 bang' nyuno nyathi mineno kona ngoni nawaya ko jadwe achiel bang' tho bang' nyuol dwe achiel to malaria ogoye ma odiochieng' achiel. An masebedo gi nyithindogi idon ni tich matin nikech ng'e nyathi matin kowe gi jadwe achiel kia kumidwa chake kia kumidwa chomogo nikech nyathi matin ng'e ni kia kata kutu kia ni wiye bare kata kia nang'o matime. Koro nabet mana gi chir kech magik asekadho mang'eny ke jawda mokwongo be nosetho ma nyathi modhi skul chande noweye ka jahiga 1 gi dweche 8. Nyathine matin mane oweyego ka jadweche 2 kende okawo ting' mar piro kendo thothne otwe ng'eye mana kaka ng'ama miyo nyalo timo ne nyathine, kendo kata ne gi nyathi e dier ng'eye to ok mone dhi nyime gi tije maluoko nyamburko. Ido kotin apiele ko ywak ating'e kotamre kabisa pod customer be kod customer man gara kan
in gara kato kadhi nyalo tiyo koro yudo kasama kobiro mong'eyo kaka ineno owe kifungo to gedhe tangi duogo kawo geche seche moko kod seche moko kozidi gi ywak nikech be abe nyaka ang' amanye to nyaka ang' nakete mane to kaka tiyo kama odake kod nyithinde adek gi kirach mokalo kendo ok ber kod ngima dhano to wacho ni chune nikech onge gima onyalo timo ka okwayo joma nyalo mako bade mondo mi oyud konyruok. Kae kuma dake to ok ber gima dhano lakini koro chuno ni yor manyo gi nyithindo nikech koro dak awuok ni sani awuok nadhi manyo mabor takia ni kuma bor adhi yude koro nyaka ang' ituli atu kang'iyo ngima nyithindo nikech nyathini tin makichako koro ne idwa chako bayo kode ni manyo kama adhi nyo ngimane nayudo accident to accident nani be pok ayudo lemo ni gari nonyona kama koro ni ok anyal tiyo mang'eny kata ok anyal runga mang'eny koro gima nyalo yudo gima kwayo mokwongo ni bende yud thieth eke yudo muya minyalo timo ang'o minyalo tiyogo nikech inyalo kelna mashin nikech sani dak aluoko geche mokadho 5 kaluoko geche mokadho 5 ok anyal lung'ore ok anyal lung'o kama yudo ni kata kaka ting'o nyathini sani bang' dakika 30 kata kolung'ora kata kiluongo daktari ibodo ka kora thung' ibodo seche moko aluoko gari tadhi abet piny. Moko kuom joriemb apiko machung' but kaluoko nyamburkono ywago chandruok ma David Kalisto kama odake kod nyithinde adek go. Gima kwongo mora kuom japolo kinda ma en go gi chir nikech okalo tembe mang'eny dhako weye gi nyathi ka nyathi jadweche ariyo to nyaka sani orito nyathino, nyathi tuo to tich botiyo pok owe tijeno botiyo makade bed kata an dok anyalo. En mana ni japolo ni osebedo osiepwa ka for long to osebedo gi tabu ma waneno koda wang'wa. Koro akwayo akwaya ni japolo ng'ama nigi professionals mang'eny. Mokwongo en driver, ano ka geche biro kata oriembo kendo tero. Koro akwayo ni kaditiere ng'ama ochiwore kata jo county kata national government mondo okawe to kete kamoro doyud kaka dokony nyithindegi. Kata odoko ni David kal ngima matek mokalo gi nyithinde adek e kaluoko nyamburko ma osebedo ka ojoteni chunye pok otho ka geno ma en go en ni ibiro winj ywak mare mondo chendo mage omed dhi nyime e yo mowinjore. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi juang mano bang' sigana mar Ali Beach koro wateri e wechego mag tuke. Mago tuke go mago